TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Machiegni kamoro moro ma intiere janeno mar Color TV odiochieng' ni makawuono mar chieng' tich ariyo tarik 26 dwe mar abich higa 2026 machiegni weche manyien e kidieny mar Dier odiochieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula Jobiro chegudi dawa onge ng'ama rom koda akwayo gi mondo gibet together kendo wariyo kende mwaneno nyimwa ka waneno Dr. Molo a very good character. Aneno machielo mana uyoma uluga ni health. To ka wange kere ka chietho lith. Nyithindo mabango wagi. Wango yul tich kuri. Mar jatend piny Kenya med je wiye kinde ni endi ma endi kalore kod jal moro bende koro nyocha ne omuomo kendo chopo ire ka oyango ne jatend piny Kenya ngimane ok osebedo ka nitiere kama kare kalore kod kaka pisas mowinjo bed ni rit of our political stability as a country. It is key to national security. The president of Kenya, no matter how unpopular he is, must be safe. Security of President William Ruto. President William Ruto is very unpopular, I agree, but I must admit, in my own estimation, he enjoys the support of nearly 2 million people. Nyathi kabende gi yango ni achudhe osebedo ka nitiere gwenge makono kanyakla kod guogi kabende koro jiwo mar mondo mine achiel kod wakeni oyone ni gibedo jogo iko makare kendo girito nyithindo ma ok ni koro giweto gi ka wach makamaendi bedo yangi kod ruoth makono endo I terminated the pregnancy and just dropped the baby there in the dump site, and this is not good in our site. And as the community, we are mourning an innocent soul has been killed. Let me say by mistake, by a girl maybe not knowing what the purpose of bearing a baby in this world. Which affected over 3 million people 2 decades ago. In the worst affected areas, children frequently missed schools, families lived in pain and shame, communities suffered in silence, and victims were isolated and stigmatized. Some victims lost mobility and in severe cases, even their lives. Senator County neno makerecho around Cheruyot koro dwaro mar migao mar obila ka achiel kod doho were kod tim moro mar weyo thuolo joketho mabende ondhi e kinde ng'anyo mopogore opogore pacho kaendi to reign terror on other citizens of this country. Secondly, I equally want to challenge the judiciary. I want to tell our judiciary, stop living in isolation. Yes. Stop living in utopia. This business where criminals who have been arrested while attacking others in the pretext of demonstration appear before you and you are releasing them for... We are asking the security team to be more vigilant. To be more vigilant. We cannot allow. And I repeat, we cannot allow. Niki bedo motegno e weche ge koma rakruok kod josiasa ma kamago mathuo ganda ka achiel bende kod wach weche ge koma bende kod wach weche ge koma siyo jopiny ka olero ni dwaro margi en mar neno ni oganda siyo jopiny ka olero ni dwaro margi en mar neno ni oganda odak kod kwe maonge chochni moro moro e kindgi to molo e kinde niendi ma ji ochomo maonge chochni moro moro e kindgi to molo e kinde niendi ma ji ochomo yiero maduong' ability for the conduct of their members. Janeno mara yiena mar mondo okaw yo mokwongo waduogo bang' nyire machoka omiyo bedo mana kete Color TV nikech ma e odwa. Oko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich. Kendo neno ni mago duto gin gigo ma gitieko ka osire
koda jokanyo duond buch siasa nogo mamogi tiye koka osire koda jokanyo duond buch siasa nogo mabende koro ne otene kinde romo gi jopiny mowuok Turkana ne otene kinde romo gi jopiny mowuok Turkana. Napewa contract ni yule akona ujuko, mtu amepiwa risasi, watu wengine wameumishwa na risasi, watu wengine wameumishwa na wamevunjika miguu, na koti kitoa oda ya kwamba walipwe, wale wako mamlakani wanatarau tu. Hii serikali ambayo iko saizi ya William Ruto nataka kuna magina wiko magraba kuna pisas magobila mane keogi kinde ng'anyo on Monday jioni. Nikishuhudia ilikuwa harakati ya watu wakipotea, walikuwa wanapotelea kwenye tulikuwa tunabebea kwa stage. Sasa kwa hiyo watu wakipotea, hapo ndipo nilipatikania hapo, nikashutiwa hapo. Mimi sasa sikujua hadi alinipine watu haki yangu ifuatiliwe nipate. Kongo. I'm an advocate of the High Court of Kenya and also the advocate representing Mr. Daniel Gishimo, who is a victim of police brutality. Mr. Daniel, on the 18th of this month, 18th of May, 2026, during the strike. Yango nigi kinedi ngovinjo beni koro imiyo Ruto thuolo mar mondo mi oti kendo jatend piny Kenya machon no Uhuru Kenyatta oyo were koda siasa go ikomo tegno ogie kinde ni ende. Lakini huyu mzee wetu wameritaya anaitwa Uhuru Kenyatta. Leo nimekaa lera du kindane no news maler yonendo mong'ith gi jaoda Ivon Adhiambo ero kama nainya kanitire gwege ko mag Luanda Nyamasare moko gi kuma bende chuolo kaindi ote magi kai otingo bende nyar mwalimu wacho ni am following Norbert Okecha bende wacho ni onendo Kala TV kaka pile gin bende mineno kanitire pacho kanindo agoni ero kamano mathoth nyinga Joash Odhiambo Mitula.